Wache mana kana oburu bene ne owacho sama ne okawo thuolo nowacho ni wuoche mar Raila Odinga to en wuoche maduong' mar mondo mi oyud ng'ato manyalo donjo e wuoche no nyalo kawo thuolo malach. Aneno kacha e mbui mar ntiere ote mabende ne ndiko kanyo mano mako chuny joma mathoth kama koro nochopo sama iduoko lwedo gin okenge machalo nade to poni ni yudori kama chalo kamano ni neno ni nyalo pogori kidhi komane nikech samoro kaluwore gi mbui kata ote mane ndiko ne yudo kichung' dhot machielo to chuni mar mondo mi ng'ad dhod ne kidhi yawo ne Raila mane baba u dhot ma opogore gi ma intiere ne bedo nade ing'eni tok kana sea e serikal kata kapok na donje serikal ne an gi ohala iluongo ni Crestwood Marketing and Communications watimo weche mag PR kineno billboard maber midwa kete giri kabisa abro chulo kabisa mondo dipo ka yudo ko chula mar sa to ne Nyasaye oyie ayudo thuolo mar timo ohala ne AU kachiel kod sirikal ma Kenya ne ohala manoanwa Africa Development Bank to ne waiko Africa Climate Summit. Koro nikech Nyasaye notimo na ng'wono ma kambi na osidhi moyier nochuno ni nyaka bed e sirikal kendo ne en wach matek ahinya. Jo sirikal nokedo kod ndalogo ka giwacho ni ohala maduong' malich kamani timiyo ng'at Raila nang'o. Makade ok en osiepe moko mabe kata jodhowa manochung' motegno mokedo kendo adwani mondo apuo PS ng'eno Festus kochungo wacho ni ooyo ng'ama ong'e tije kosemiye to ok mae. Anyway kane koro chopo sama koro ochieng' mane wayawo Africa Climate Summit presidents ne biro madhi 13-14 to ne gin dhano buora madhi mana 10,000 mano noyudo ka migosi Raila Odinga oselando ni odwa chung' chairman mar AUC Africa Union Commission to sirikal ne pok osire lwedo koro ne gikedo kode giyanye ni onge kama inyalo dhiye gik makamago to nikech ne ane mana timo ohala to gik ma passes mane kelo ji kama ne ji chokore gi nang'e kama iyude natimo kora Oledhi adhi alando ne jodito manochung' ne loso yore mag donjo kama ne waromeni ni migosi Raila Odinga osewuoyo gi migosi William Ruto kendo gisewinjore ni kiny nyaka obed ka. Ethuro ni pok giwuoyo. Pok giwuoyo. Koro ing'ena riambo nikech ang'eyo onge ng'ama dhi penjo Raila Odinga, onge ng'ama biro penjo William Ruto. Gisenena to ging'e ni ma nyathi Raila. Koro ka giwinjo kamano okamiyo gi thuolo mondo gipar kata mondo gibed gi parruok machielo nyiso koro miya uru passes mar mtoka mar iluongo ni triple VIP manitiyogo gi presidents kende. Anyiso gi ni miya uru pass bende mar bodyguard ne nikech nitie special pass mane yiene bodyguard ne mondo ting' bunde karite kama gintie no. Mamoko ni nyiso ni donje to bunde iwe chien. Koro ka gisemiya tagocho ne jaduong' anyise ni baba koro kiny ine midhi bedo ka gi presidents gimitim na ni kiny mondi saa 1 yudi Capitol Hill e ofisi ma Upper Hill kise donjo kanyo rita nyaka abro miyi signal ni bisadi KICC ating'o pass gi saa 5 otieno atero ne chief of staff mare jatelo mochung' ne ofise miluongo ni Andrew Mondo former PS Wuod Busia achiew Andrew Mondo saa 5:30 otieno anyise ni ma pass mar jakom kinya kimondi idonji office kapok odonjo uen sure ni uketo pass ni e windshield kiyo manyime mar mtoka mondo kik police chandu gi nono mtoka ni ng'amu bet e iye nikech ka gisenene to gibiro ng'e ni president moro ema nie e mtoka. Koro bang'e no kochopo gokinyi saa 11:30 ana mondo adhi KICC adhi neno kaka kit kombe mochan ne welo mabiro nitie to kaneno kom migosi Raila to nikech nokadwa ni ng'eni ane ma asudo gigi kendo ane ma ywayo tol koni gi koni akuodho mana ne ng'ato ndonga winjo ni Raila biro daka neno kombe to kase kuodho ne taringa to giketo kombe row mar 3 tabedo tawacho ni wuora ok nyal bedo row mar 3 ng'ama oserito piny mangima moluor malich kama
To Nyasaye dine kelo Abdul Mwasera mane watiyo godo e ofis migosi Raila Odinga. Ema nochung' ne protocol akono ni iwinjo. Baba biro. Kik wamiye wich kuot. Ok onyal bedo e romo mar adek. Yie mondo wayud kom mambele. To penja ni wuod Osiany to ang' watime nang'o. Miya gima dho kisungu luongo ni rational. Rieko ma ka ang' apimo ne jogi te to gidhi yiere go. To wawinjore ni onyisgi ni prime ministers machon gima tiyo sani, vice presidents machon gima tiyo sani, duto biro bedo nyime. E kaka ne wagolo komb John Kerry, former secretary of state ma Amerika, wadiro chien to wakelo komb Raila nyime, wakete obedo gi Desalanya, former prime minister ma Ethiopia, kai gi prime cabinet secretary machalo prime minister ma Musalia Mudavadi, kai bathe kanyo ne wan gi Rigiji kod vice president ma Colombia. To mano ke kama mit. Koro saa achiel gi dakika 5 deputy president ma Kenya Rigathi Gachagua donjo. Koro Rigathi kodonjo to protocol team odhi nyise kako biro rwako presidents mabiro. To an abedo akichura e tokgi awinjo kakipango ni presidents bro biro kango chopo sama presidents biro wadhi chungi malo idhi bedo oko kucho iriedi ka achiel gi Musa Faki mondo urwakgi. Koro kochopo sama gidok nyise ni president mokwongo osewuok biro koa Westlands mane en president ma Comoros mabe mane jakom mar presidents Africa Union tagocho ne baba anise ni wuora wuogi ni luo kanye akone ni miyo geta simu anyiso geta ni wuogi tiringi bi City Hall nitie barabara moket ne VIPs maluoro Harambe Avenue. VIPs gin ambassadors gi gik makamago. Keturu sticker mana wacho nucha e kiyo manyime to unu luor to bie nyim City Hall to donj gi main gate. Kikuchung. Sawa. Koro migosi Rigathi Gachagua ochung. Rito president mokwongo mabiro gari majaber marateng malich. Donjo kamol KICC. Kame toka chopo ma migosi Gachagua koro seiko koti. Rito mondo president yolor. To protocol security ne kaya dhot. Ne president malor. Taguambo wuon wini ya molor. Mayo. An sano aonge kanyo abedo iye gini aneno mana YouTube simba. Awacho ni bas ma oseyiech. To nikech ne ok giyie ne mondo obigi jakony mane wuotho kode a personal assistant mopogore gi bodyguard na kawa achiel kuom jatija mane osemi clearance akone iluonge ni An Mabwai anyise ni in kang jakom ochopo kosekele dhot tikwanye kanyo tikete kom to kosebede komno wangi koro chomo na wange tir ma kowichore kama tipenje ni jaduong tie gimi dwaro nyaka ang' owuogi. E kaka ne wamako dho piny ka piny ochamo penjore to jakom mane Rigathi owacho ndalo 4 mokalo ni dwa kasore biro e meeting ma ok orwakeni to donjo nang'o to naling nikech ang'e ni dawuo ndalo cha kata chulde ok ochula nikech no ne ok gifwenyo nyaka kawuono nawacho eka sirikal ofwenyo ng'ama notimo makosano. To mane gima nyathi nyalo timo ne wuon gi nikech an migosi Raila Odinga emomiya dhanda mar bedo jatelo. Okwanya e mbalariany, otega e tiende, otiega kanyo, omiya thuolo mar tiyo ne sirikal mar Kenya, omiya nying kendo ting'o wiya malo. Ere gima jaduong' mose dongo nyithinde kendo puonjogi nyalo bedogo mamor moloyo ka nyathine umo duge e sama piny odhi. Ka koro semawa kata oseyombwa 2022 wane pap thothne ji ringo malal ma ok chakne kendo sama en e pinyno ema nyathine duogo nyise ni wuora in wuonwa ndalo ber kendo in wuonwa e ndalo rach. To ero
natimo makara kendo amor ni nuwuok kanyo kobuonjo kendo nwanyiero mang'eny kabisa ka waparo kaka ne wamako dho jogi gi kaka ne wapoyogi. Noyudo thuolo mowuoyo gi presidents go te mogo kodgi mbaka monyisogi gik manodwaro gi lek mane en go koha obedo chairman mar AUC. Kata kamano Nyasaye ne okoneno ni mondo mano chop kare. Erokamano nya Osiany ka wantiere e wach